en chir mane kata dieri mane ma unyalo bedo go ni osiep mantiere kind ODM gi UDA biro dhi nyime nyaka kinde mag yiero ka duond buche ariyogi geno margi maduong' en ni ujibed ne gine e sirikal yiero magana 2027 en chir mane gadier mane manitie ni onge gimoro manyalo betie ma osiep mobeteni ok ni gikethore ni koro gigore gikidhore to ni paro mar siasa ng'ato wacho ni adhi kian adhi amany kom ni kian ng'ato bende wacho ni adhi kian mondo adhi amany kom ni kian gi jok ma samoro nyalo sire lwedo koni jok ma nyalo sire lwedo kocha iparo ni ma ok en gima nyalo nyalore asewacho mbele kani piny rugi mage as we speak situations mose arise e Kenya ka ose inform momiyowa a space mar broad based walamo Nyasaye ni broad based ni mosenyuol ni onyuolre by 2027 into something greater for the Kenyan community. Wan walemo to kwang'iyo gimiluongo ni set precedences. King'iyo siasa mar party leader mar ODM, king'iyo chien kacha noloso osiep through handshake gi migosi Uhuru Kenyatta. Mano dhi onyuolo Azimio ka ji dhi election ma 2022. Wan bende marwani duka mar UDA ni ok walor. Wan bende we have no intention mar loro duka mar ODM. Wagombo mana ni wago mbaka as sister serious national parties mondo mi wager Kenya kwa nyalo bedo gi an arrangement into a coalition by 2027. Then wabiro go erokamano ne Nyasaye kochopo kanyo piny ruge mage we will plan when we reach there.